ma ODM bade ma Ugunja osechako rwako welo mawuok e duond buche mamoko motelo ne yiero mag gwenge mibiro tim tarik 27 dweni. Kanolose kinde rwako welo mawuok e duond bura mar UDM, jatendo were duond bura no bade ma Ugunja Sylvester Wino owacho ni gidwa duoko jogo duto manodare ODM mar tego duond bura no. Omedo ni chenro mandiko jokanyo manyien dhi nyime kar chungo od bura no kanyaka sani gisendiko jokanyo 2,000 manyien gima kelo kwan jokanyo mag duond bura no mantiere Ugunja nyaka 32,800. Koro members mineno gin jomoduo officially oduoge party to mabe watimo kawaikre ni yiero marwa mag grassroots mar party mabiro tarik 27 mondo onwang' kawaikore kendo waketo odwa e yo makare mondo kwa dhi chako yiero kwa strengthen go party marwa twabedo nuan gi team motegno. Total members temo wase register manie party mar ODM en 32,815. UDA pok na donje anane UDM mantie Azimio 2022 gijatelo moro mene dwaro koma mbunge to kane ne UDM owuok bodoka Kenya Kwanza to kiyiero tan chieng'ne mabe na dong'ie ka Azimio. Wadwa mna ni mondo uduogi dala mondo warwaku uduto mondo wati kanyakla achiel. Jotelo mane wayiero kochakre MCA, MP, governor, women rep nyaka senator gi baba ne gin jo ODM. Omiyo ka jowadwa gi oduogo ni gidwa tiyo kodwa ma ok ng'ato chuno gigo. Kendo ging'eng kaka dal gweng' mar Uhui ging'eng kabisa ta gibiro jomatin. To wabro loso odiechieng' mo machielo mondo wakaw thuolo mondo wadwa rom kod gi jochama moko modongo. Chendo makedo kod tiyo marach kod kuongi yedhe mamero